te wadwaro ni ng'ato ka ng'ato bed e opportunity monyalo loso mwandu. Emomiyo wa insist kata sirikal wacho niya, ng'ato ka ng'ato nyaka yud gimiluongo ni universal education. To nyaka sani e sirikal mar William Ruto, mane sirikal ma ohingo higni 60 nyaka piny Kenya ne yud loch kowuok e lwet jowagunda. Bende nitiere gigo manyiso ni podi wachomo e the right direction kata wachomo e lai makare, ahinya ahinya kotudore kod weche mane kata mise manoket piny mar kedo godo e pacho kae tok Kenya yudo loch, kapok wadhi ir Millicent? Yeah, kata ka chiwo mana somo ma wacho ni sirikand Ruto nigi policies ne motimo mar bero somo. Achiel kuomgi en neno ni mondo gikel a new system mar education ma koro gikelo gi implement CBC, although CBC ne ochakore kwa kama ne Uhuru Kenyatta ne tiyo, but Ruto bende ne nitiere e sirikal no. To CBC ne address challenges mane nitiere gi 844, nikech ne itemo wach ni 844 ne was more theoretical, ne learners ne ng'eyo a lot in theory ma ka giwuok go koro giyudo ka koro jo Koro ne gisomo asoma mar mondo mi gikal penj bende. Ne somo somo mondo koro mago e gik mwatemo, nikech wayudo ka koro ji mang'eny wacho ni osomo to they are functionally literate. To koro mano emomiyo koro CBC wacho ni mondo ng'ato ka ng'ato omi skills mar practical, mar relevant to the economy. Mano achiel. Ariyo, nitiere bende gik ma Ruto timo education center matemo bero somo, medruok mar jopuonj. Shida mag education system ng'eny. Tiende ni nitiere seche moko ma kata gik misomogo, buge onge, laboratory onge, jopuonj bende onge. Koro Ruto temo mondo omed jopuonj. Mano achiel kuom policies motiyogo mondo ber somo. Nitiere bende gik moko motimo mang'eny kata king'iyo policies mo implement e agriculture. Agriculture owacho ni mondo mi farmers fertilizer. Mano ok rach. Gima owinjo tim ni en mana ni mondo ji kuonde ma ji pure te gi fertilizer ji te owinjo mi. To fertilizer ok kende, nikech kimiyo ji fertilizer kende tiweyo seedlings, gimiluongo ni kodhi, to karo jopur moko ok nyal puro. Bende nitiere gimiluongo ni puro, nikech sani jomoko ji ok nyal puro gi lwetgi, ji moko dwaro ni opur gi tinga ma ginyalo afford. Mago e gik mowinjo bed ni gitimo, but policy ma en go en ni mondo omed chiemo, omed loso, omed miyo jopur teko e yore mag pur. Mano bende policy ma en go mondo mi, nikech ing'eyo achiel kane wawacho gimiluongo ni dhier. Dhier tiende nang'o? Dhier tiende niya, ng'ato nitiere e position mok onyal kata yudo gimochamo, mok onyal yudo law morwako, mok onyal yudo kama odak e ngima matek. Odak e ngima Ada ni matek. Mak parono gi kanyo wawinjo ane Millicent bende ka entiere e kaunti ma Kisumu. Millicent, bende kinde ma jatend piny Kenya William Ruto noloso odiochieng' manyoro, nowacho ni kata obedo ni nyaka sani koro obeb usuru ma ijuogo kuom jo Kenya, nitiere usuru mopogore opogore ma bende jatend piny Kenya William Ruto nomedo kata nokelo manyien e pacho kae. Ranyisi, wantiere kanyo kod 1.5% mano mar usuru mar gedo mar udi ma nengogi yot ma nyaka sani.